Nairobi. Thoth johala kawuono norem chopo e chuny boma Nairobi kaluwore gi ng'anyo mar 88 mano chan bagi gi rowere ka johala manok mano yepo nochweyo loro kaluwore gi luoro mar ketho mwandu e kinde ng'anyo. Kaka Lydia Okeyo lero, moko kuom weg ohala e chuny boma Nairobi ne oketo jorito mano manore gi runge mar keto arita makare ne duknigi. Luoro mar kethruok kod kuo mag mwandu nodonjo ne weg ohala e chuny boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo mar 88 mano chan bagi e pachoka. Thoth johala norem chopo e boma no kama nok mano yepo kiny mang'ich noduogo loro e kinde mane tungni ochako bedo e chuny boma no e kinde obila kod rawere moko manok mane temo gudore mar chako ng'anyo. Jo ohala moko e kar timo ohala ma Imenti House no keto jorit mwandu mano beda kicha girunge mar rakore gi ng'ata mane nyalo temo kwalo mwandu go. Wanajita Nairobi Business Community wameshirikiana wote wakiwa pamoja. Kuna pesa yenye wametoa watu wa kutulipa tukiwa wote venye tumeandikwa. Unaona kila mtu mwenye ako na reflector, kuna wengine hata wako na za green, si hizi tu za orange. Hao ndio wametupea hii kazi ya kuchunga mabiashara zao. Leo huku tuko kama security. Sisi kama jeshi ya street kwa huku security, wasivuruge mali ya watu, wafanye maandamano na uzuri bila kuvuruga mali ya watu. Wale wa kuiba hata hao wanajua kazi ya hii. Hawezi leta wizi wakiona hii. Wanajua kazi ya hii. Chuny boma ma Nairobi thoro bedo kod oganda modhuro ma en ataro mar odiochieng' ma kawuono kama kwan oganda nodok chien gi 90% gino mano ketho ohala kata ne joting' jowuoth. Maisha ya leo sasa ni ngumu sana. Leo hakuna biashara kabisa. Leo niko tu na 200 kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa hii. Kawaida huwezi kosa hata kama ni ngiri zako, lakini saa hii kama uko na 200 bwana, si leo ni jatu. Juu pikipiki bado umezunguka unatafuta customer. Kuna pale unapata customer, unatafuta kila mtu wako tu zambiu. Hakuna kazi hapa leo. Jo hala manok manodong' e chuny bomano e yor menyo ka uso abuog rombe ne jong'anyo kod mwandu moko matindo bende nokale matek e lwet obila mane tiyo gi iro malungo wang' kod teko modhuro mar keyo ng'ata manoyudi e chuny bomano. Natafuta niko na mtoto ICU saa hii, hata nikikupea picha dawa zile nanunua 3500 per day. Ukikuja kazi ni shida na struggle. Niko saa hii na mtoto ametoka hiyo mtihani wenye wamelipuliwa hapa. Hawa watoto wametoka exam, haikupospondiwa. Hawa watoto hawana kitu, ni kalamu tu. Kwa nini wanapigwa? Wanataka tufanye nini? Tufanyeje? Hawa askari ni parents kama sisi. Tuko na machungu. Na hatukuji kwa street kwa kupenda. Uwezi kaa kwa nyumba. Utakaa kwa nyumba. Nikikaa kwa nyumba nitapewa hizo pesa za dawa, huyu mtoto akwa ICU. Nyakoramgaji wang' ma e chal mar chuny boma ma Nairobi kuonde mag timo ohala nolor ka bende kata mana jong'iewo ne onge. Kata kamano, kipimo kod kinde mokalo, onge kethruok moro amora mar mwandu kod kuonde timo ohala manoneno kaluwore kod arita mager mano oket kod obila gi jogo mane rito kuonde timo ohala. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.